no osechako rwake as much as ntiere pod challenges matin nikech iyudo ndiyo ng'ato loso pond farming but iyudo koketo rech mang'eny ma ok onego bede pond no. Koro pod be puonj is very much needed mondo wadog piny wabed gi jolupo mondo wang'is ni kitemo donje sector mar fish pond, kitemo donje sector mar cage fishing, en adi monego beni kane cage achiel mondo kik githok sama gidongo. To sama gine cage kata gine pond ni, how do you control taka kata waste feces mag rech gi mondo kik lokre sum ne rech mondo koro rech omed dongo. Nikech aparo ni most donje magi ka gineno ni kaka ohala, lakini mondo ging'e adiera ni ohala ni oting'o ang'o, what are the precautions, gi ang'o monego beni timore, pod thoth jolupo kia. To mane gima koro wadonjo ko wadwaro mondo wamed miyo gi that information mondo ging'e bende. Jovian, wach mar port ma Kisumo nitie kanyo kendo osebed ka imed bere